teko pia Wandai koroseo jogo ma keto piny owacho ma William Ruto tesre mondo gibed gi agenda kendo thiro miriambo kutenore gi lipod NADCO. Wandai osimo jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa kod jatend Wiper Kalonzo Musyoka yudo gi ratiro mar loso lipod mar NADCO. Kwacho ni lipod mar NADCO osekelo lokruok maduong' kendo ber ne oganda. Wandai ne oriwore gi jotelo mawuok Kisumu, kanisa mar St. Leonid e gweng' ma Nyawita ka gijiwo oganda ma kaluo ahinya to jotelo mondo bed achiel mondo gibed gi teko mar loso mesa mar siasa motenore yiero maduong' mar higa mar 2027. Kanisa omako pere madhi bedo gavana. Anakwayo jodala wani kik wawuog gi dhowa ariyo, wawuog gi dhowa achiel ni kochakore nyaka kwadhi mbele tok 2027 wabeni wane mwakwonge mesano ma sami luongo ji mamoko to wane mwapoko ne ji wano poknwa. Eugene Wamalwa cannot have the moral authority to dictate how the report should be implemented, because on the last day when we were signing off the NADCO report, Wamalwa took off and ran away. Kalonzo Musyoka claims that nothing has been implemented from NADCO report. Yet, we know that it's because of the NADCO recommendations that we currently have an IBC in place. That IBC that we have currently was put in place through a selection panel. Let us be honest, as leaders. Tukitaka wananchi watupigie kura, tuwe watu wa ukweli. Tusiseme uongo, namna hiyo.